Bang'eto mar tweyo wuongi kuom higni 34 noyangi, achiedh nade nochako luoro nyithindo moko ma nyiri 4 e gwenge ma Halwenge, kaunti ma Nzoia. Gisebedo ka gidak kendgi kuom higni 5 maonge jonyuol, wera kata matin ni min-gi noringo en kende. Dana Olonde miyowa lipot e wi nyithindogo. E gweng' ma Halwenge, kaunti ma Nzoia, warado gi Miriam Nyanjala ma en nyathi maduong' kuom nyiri 4 e odgi. Nokawo ting' mar bedo janyuol ne nyithindgi mamoko 3 bang' fuok manowe gi jonyuol ne kendo temo pile ka pile neno ni ochopo dwach nyithindgigo. Ting' manochako kawo ja higni 13 dwe mokalo nochopo higni 18 kapod en e janyuol ne nyithindgi kendo timo tije matindo tindo ma chopo dwachgi ma odiochieng' ka odiochieng'. Oleronwa lit mane winjo odiochieng'no ma tarik 9 higa 2019, odiochieng' manomak wuon mare gi ketho mar rocho ratich ng'ato kendo nong'adne twech mar bedo e jela kuom higni 34 kowacho ni ngima pok obedo ne gima yot are ndalogo. Mimi nilikuwa saa zingine naenda kuni na kuja na uzeo kuni na tunakula. Huyu kuna msichana mwingine mwenye ananifuata, yeye anajua kushuka. Sasa akishuka mtu hiyo pia inaweza kuwa ya chakula. Miriam mapod dhi nyime gi somo chal manigi paro mathoth kata sama en e klas. Kata kamano, en gi geno ni sikul biro yawo ne yore mar medo siro nyithindgi mamoko mapod ni chien. Mara nyingi inabidi abaki nyumbani ale ndugu zake. Jirende gi Miriam wacho ni gisetemo kar maginyalo mar konyo nyithindo manyirigo, kata bedo ni ng'eny jodak makono yuto gi ni piny kendo ginyal chopo dwachgi duto. Kata kamano, giwacho ni gimiyo gi arita makare wira jomaundu moko setemo monjo kendo rocho ratichgi. Mawe ikianguka chini kigonga mabati ndio nikasikia. Venye niliamuka tu kama nimemrukia, nikatoka tu kitanda na nikamshika. Venye nilimshika ni kama alikuwa na kitu kama kisu. Kuom hawi maber, sigana nino chopo ne jaod bura ma Nzoia Lilian Siyoi manyaka sani no singo konyo nyithindogo kendo siro sombgi. Kuna siku watoto watatoka hapa ati wameenda kibarua ili waweze kukula, kwa sababu nitachukua jukumu la kuhakikisha ya kuwa wanapata lishe na pia wanapata elimu. Kaluwore gi nonro mar ofis County Commissioner ma Nzoia, ng'eny nyithindo ma jonyuolgi ni e twech yudo chandruok ka gikwayo jonyuol mondo ogol ranyisi makare ne nyithindgi. Dana Olonde, Ramogi TV.